ranyisi, indicators kaka GDP ma Ken ma Eric ne wacho wach GDP. GDP no ber, waonge gi wach gi GDP. Lakini GDP no ok en gima wanyalo birogo e uchumi kaka mar Kenya ni koro watiyogo ka watimogo assessment nikech en gi gaps ng'eny kabisa. Ineno? Koro ka wang'iyo ang'iya ng'ato bonyisi ni emomiyo samoro Ruto dhi e TV to wacho ni yawa jowadu dong' wamedo GDP dhi malo, gigi dhi malo to raia mantie kaka ng'at ma sani ni dalawa Karungu Sori kacha kowuok kawuono ni adhi nyiewo omena to onyalo nyiewo kiny koduogo to koro pesa ne cha tin ok onyal neno to koro advisors joma nitie ka economists mantie ka ni ok ging'i mondo gidog chien mondo giwach ni hola hola ma waolo pesa pile ok kony ere kaka wanyalo temo mondo mwananchi mantie piny okonyre gi pesa ma waolo ni to solution en mana achiel kende nyaka wabed development focused nyaka wabed gi good governance gi institutions matiyo mano kende eka ka wanyalo bedo ni wabedo attractive ineno ne investors but kata kamano nwa wach kaka mag agriculture nikech agriculture e gik moko e gima duong' ma Kenya sani uchumi ma Kenya sani tiyo gi agriculture kata ka wang'iyo gik ma waloso e agriculture kanyono ineno ka Gen Z ne gone koko ni ang'o momiyo wan gi ministry ka koro wa depend on agriculture tichako ikawo ministry mar agriculture imiyo ji fertilizer ma gin low no. Koro agriculture ni ema wa depend on as an economy to agriculture ni emidhi tiketo governance structures gi institutions ma are very corrupt ineno to magi gik ma IMF ok bibet piny ni ging'iyo mago ok gidich gin gin e ohala ni mondo ubed kaka Kenya ubed yani un at their mercy sate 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 koro magi gik ma nyaka ma wabed piny ka wa understand IMF Kamano. gi World Bank ok odich onge chieng' ma Aye. gibiro ni genuinely gikonyo in fact mano momiyo an kaka samoro katimo advice ne pinje mopogore opogore anyiso ga pinje mapod ni e level kaka marwa ni wa encourage regional alliances wa encourage south south development ineno wang'i ni jok mani bathwa wan gang'o to wanyalo konyore nang'o nikech ka waringo pile pile ni wadhi America America ineno gik matimre kodgi sani gionge gi saa mar konyowa nikech gin gi shida margi gin giwuon Aya. koro anya tieko kawacho ni sirikal mantie Kenya sani owe wach mar pimo wich gigi kata kidhi e Google kata kidhi e YouTube tibo puonjri apuonja piyo piyo mondo ing'e ni World Bank pok nokonyo piny moro amora. Erokamano, Sheila Olang'. Ang' waduog iri bende wayud mathoth nyakora mag jwang' kotenore kod chal mar ochumi ma pacho.